Kido mar Barretta pistol manyo yudi od Achich Vincent Ochieng mitudo kod monjo kendo kwalo simbe magawa ma Chaiwali kar dak ma Westlands oyangore ni en ma jang'ad bura Justice Aggrey Muchelule mar doho mar apil. Achich no obila nche nomonjo ode mayudore kar dak ma Joska chieng' wuok tich kama nonege bang' rakruok bedo e kinde kod obila mag Okwach Kich. Jafwambo marwa e weche mag arita Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Nonro mar obila ewi monj mayande otim e magawa ma Chaiwali kar dak ma Westlands medo nyuolo penjo bang' nonro mar Okwach Kich yango ni lisasi mar magina manotigo e kuo makamano en mar magina mar jang'ad bura e doho mar apil Justice Aggrey Muchelule. Justice Muchelule ogolo lipot e tesend obila ma Spring Valley chieng' tich ariyo bang' yudo lipot mar simu manyise ni bundene oyudi e kar dak ma Joska kama obila nochiele kod lisasi kendo nego Achich mitudo gi kuo marang'enge magawa ma Chaiwali e kuo manotim tarik 4 dwe mar 7. Jang'ad burano owacho ni simu makamano nochune rango kama okanega bundene e ode kendo bang'e nofwenyo ni bundene onge. Onyiso obila ni odiochieng' mogik manonene bundeno gi wang'e kama okanega en dwe mar 10 higa mokalo e kinde manochano loso ne lesen mar higa. Oketo ler ni bundeno kido mar Barretta pistol ne ni kod lisasi 15 e kinde manolal kagie sani obila mag Okwach Kich mogo tach e tesend obila mag Giri dhi nyime kod timo nonro matut. Chieng' wuok tich obila mag Okwach Kich mowuok e log tich ma Nairobi kod mago ma Matungulu nomonjo ot moro e kar dak ma Joska e kaunti ma Machakos bang' yudo maling'ling ni Achich Vincent Ochieng mitudo gi kuo jote odno kod jaherane. Obila wacho ni bang' chiwo nonro margi kendo nyiso Achich Vincent mondo yaw dho ot, noduoko obila kod bayo lisasi aching' kochomogi kama bang'e nochuno gi gichiele kod magina kanyo mowito ngimane. Lipot mar obila bende wacho ni Achich Vincent Ochieng itudo kod bedo achiel kuom riwruog jonjore mitudo kod kuo mag ang'enge boma Nairobi, Kiambu kod Machakos. Kinde rakruok makama